Anyuola moro mawuok e gwenge ma Karachuonyo e kaunti ma Homabay koro ni kod lit gi kuyo tok wito wuodgi e kar thieth ma Kibra level 4 otieno manyoro tok chwat kod magina chieng' ng'anyo mar tich adek. Rigano Mondi ma jahigni 23 ne ochwad gi magina nyadiriyo e bade gi tiende gi obila e pa Mangong Road kinde mane obila kedo kod jong'anyo. Wuon Mondi ma odak Kibra Gatwekera lero ni Mondi ne rik owuok e tich gi midhiambo kinde ma magina mar obila go ne ojuke kendo ne oring kode nyaka kar thieth gotieno. Tho mar Mondi no koro medo mana seyo mokalo i bad migawo mar obila ka migepe makedo ne ratich oganda koro sundo mokalo ratiro ne jogo mosewito ngimagi e yo machalo kamano. Banko so bude no tere level 4 Kibira. Kaka ne joma no tere no kilo pod gotieno sa uchiel gi nus. No adhi nyaka kanyo. No ayudo kosithiedhe. Lakini no tho ka ni thiedhe. Nyoro gotieno. Kwayo mara en mana ni mondo akite ndeke. Mana kwayo mara. Alafu kodi tero nyathi dala ana kama. Anagojua kale lakini sani tich tinde onge koro. Tunaambia familia pole na tunaambia serikali we can't keep losing lives of our youth. Tafadhali serikali, hii risasi yenye sasa inalenga vijana imekuwa too much. Mzee kama huyu amelea mtoto amefika miaka 23, now he is supposed to be enjoying ile jasho ya kulea mtoto, alafu saa hiyo ndio mtoto anauawa namna hii. So we are telling the government enough is enough. Let's make sure we get justice kwa hawa vijana wenye wanauliwa.